ang'o minyalo wacho ni neno kaka koro nek ma wang'iyo ni fuok machalo nade nikech iyudo ka ne en god ji adek gi e nyamburko. Fuok machalo nade minyalo wacho ni nyalo bedo kata neno e kind jarit mar jatelo kod jatende. Mokwongo, kamoro amora ma bunde oywake, tinwang'o ka gima ng'ato kwongo timo, kata ibed mana jarit. Ka bunde oywak miwinjo, nyiso ni ok ogoyi. Kogoyi ok inyal winjo, niwach onegi, kata ohinyi, in unconscious. But ka bunde oywak tiwinjo, nyiso ni pod ingima. So the first thing, instinct mari en nindo piny. Ok mata training mari. Unless in a position molongo ni vintage position, kata maybe jatelo ne nie mtoka, to maybe jarit ne moro no wuok outside the vehicle, or ne lowe. Mano neno ka ng'eny jotelo madongo ok kow gi mtoka achiel. Ikowo gi mtoka to nitie malowe. Ma kata kopo ni ng'ato loronu, niwach ka une mtoka achiel ka ng'ato loronu, tek sana mondo igol kata magina mari mondo igo. So kata joma makgi, ok apar no makgi niwach ni nok gigoyo magina. Inyalo makgi niwach nitie maybe investigations or reveal weche moko mopogre mana gi bedo ni ne gin e mtoka. Nyalo nwang'o ni seche moko ne gin gi contact gi joma nonego jatelo, or ne gin joma gisewuoyo go before, niwach issues mag technology. Niwach inyalo paro ni kane oneg mheshimiwa, to gima ne okwong tim en ni gitimo gimiluongo ni gisynchronize area mano onegeno. And ka gisynchronize area mano onegeno, gin able to pick signals gi mtokni mane ni kanyo. And then nobedo established ni bwana ni noluw. So ichako ng'i from kama nowuoke chan, to dibedie ni ne nitie mtokni moko kata mtoka moro mane luwe. Koro ing'iyo consistently signals miyudo e scene to kod signals mag koro inyalo synchronize mi reach on those people. To king'iyo the accuracy mar investigations, kinwang'o ka bunde mano onege cha oseyudi, niwach bunde koyud bullet head kata konwang' maganda mare, to experts mang'iyo weche mag bunde, iluongo ni ballistic experts, gin gi capacity mar ng'eyo ni gunde ni emane ogoyo ng'acha. And mano be momiyo inwang'o ka kata kopo ni ng'ato negi, kata kopo ni robbery otim kamoro, to yud maganda kata oyud bullet head, to ng'atno to koyud sano, to ka chieng' moro bunde no obedo recovered, to nyalo bedo matched gi other incidences. Winjo ka Inspector General owacho ni nitie incidences mokadek ma bunde ni osetiye. Omiyo kata kopo ni ng'ato nothoe kata kane nitie robbery, to that person moyud gi bunde no pod obro bedo linked kendo obro bedo charged kod that offense. And one gima wanya wacho en ni police osetimo so far a very good job. Mose manage moyudo. Ing'eni ok en guesswork. Ng'ama onego mheshimiwa Ng'ondo oyudi. Bunde oyudi. Omiyo ok en guesswork. Minyalo wacho ni ng'ama kama oketne katiriambone. En gima obedo done maber through forensic investigations, and it's in technical investigations. To gimarach ga gi investigations en rumors. Ka gimoro timre, to ng'ato chako ywak ne maybe dani moro manyocha ukosanago, kata jagweng'u moro mularogo puodho. So sometimes ka ji oketo rumors e investigations, to nyalo ga divert attention. Rumors moko be bedo proven. Ni ji nyalo wacho gimoro ni ng'ato timo gima kama, to bedo proven. But always gima berga ni sama gimoro timore, to ji nyalo pass information quietly ne police, mok ji promote rumors. Omiyo wawacho ni an personally aseng'eyo mheshimiwa Ng'ondo for a long time. Nachako ng'eye kapok obedo mjumbe, kapod otiyo Meru. At the same time, kano biro chung the first time, ma olus bende nang'eye. But most importantly, nonyuomo nyar bosna. Nyalango mokendo miluongo ni Magi ma obila, en nyar
our former boss, Manen Regional Commander Manyanza. In fact, Beaka Nyocho thought about a year or 2 years ago. Omiyo en ng'ama wang'eyo at very close levels. And gimwanya wacho en ni tho is a finality. And okoripo ng'ato wish ne nyawadgi tho. No matter differences munyalo bedo godo. Adoni mondo apenji ni sama ne wacho ni